Nyada dokero kama Tombadi owacho ni onge vacuum. Okao komu bede gi siana ne adi. Okao komu bede gi siana ne adi. Adwa wacho nu kaka kanea. Ni ang'ejo gwasi kaka jo mathuondi. To wang'ni numiyo wangoro. Donge numiyo wangoro. Macha ja gwasi koso min gi nobiro go. Macha ja Vukone ni koma Suba South okeu miluongo ni odege odiklia kawuono ni mbadi obede gi siana ne adi. Kao kamano mani Nyasaye gwedhu. Erokamano asudo aluongo Woman Rep ma Homabay County Osogo Ben Suda opugnya Sungu kata opugnya Idi. Erokamano inya jomagunga untie, jomagunga ria, jomagunga tibim, jomagunga tialala. Neja komwa moero gainya Baba Raila Amolo Odinga adwa wacho ni kaka jo Suba South aneno kama chungo chiek ma wadwa chamo gi pige to wachamo gi kothe to wachamo gi pote vijana ria adwa wacho ni kwa chunka Baba nikech devolution manikelo koro wanyono no miyo nyang jadimo kana podo ne jo Suba South weche mag dongruok onyono mitobiro aneno ka jo Suba South oyete ni wang'ni nyang jadimo kosok nyang jadimo ane gibat akora chikiti adwa wacho Baba adwa wacho li Baba ni podwa go chongwa piny kendo walame to ng'amose neno Yesu gi wang'e tonge omiyo Baba dhi mana tenge ka odhi mana workshop matin piny gi mose yie Afrika yie dunia yote imekubali Kenya imekubali koduogo 2027 foot soldiers otegno sudo kosok sudi romwe nyingruoth Yesu. Dakika moja Kamau wa Mwea huyo ametembea na Baba kwa muda mrefu sana. Ametoka Murang'a. Rwak na guru ginwedo. Jothurwa antie. Hamjambo. Mimi ni Jarapon. Baba mnasema power. Baba. Mimi nataka kuambia kuwa Karoli Omondi ni rafiki yangu wa siku mingi. Na nilikuwa na mheshimu sana. Nilikuwa naona ni kijana ana akili. Anaweka chungu wa chini, anabeba wheelbarrow. Huyo mtu ana akili. Mimi ni mtu tu kigeugeu. Ni mtu ambaye tunaweza kumuita kwa Kijaluo Jakwath. Itani ya Jakwath. Mzee ningelikuomba tu mambo mawili. Kwanza, 2027 ikifika, huyu rafiki yangu ambaye anaitwa John Badi tumeona kazi yake vile amefanya, tandika yeye certificate. Pili, mama wa nguvu Gladys Wanga, ikifika wakati huo tupige certificate. Asanteni na Mungu awabariki. Haya. Koro wa Aya jomagunga untie. Tobe uchiek. Tokumose amokama. Erokamano. Mokwongo aduoko erokamano. Nikech loso bura ina ni okiyot. Kenda aduoko erokamano ne Raila. Ne wawuotho Suba North, kawuono wuotho Suba South, and I want to make it very clear. Nikidwa ng'eyo position mar jo. Listen to John Badi, listen to Milio Diambo, and listen to Moses Kajwang. The position of the Suba is safe and secure within the party. Milio
koro kata chairman mar ODM donge mana jasuba ka, donge mana nyangwan ni, to koro ang'o mosekethore? Jakom odiro kidi baba, waneno ka koro nitie olele wuok e bungu, waneno ka ng'ielo wuok e bungu, waneno ka kwach wuok e bungu. But the one thing that will not change, ni Raila Amolo Odinga e pod jatendwa e ODM. As in for succession. And there is no need for people to start presenting themselves as long as Raila Amolo Odinga is still there. Even within the ODM party, we have no vacuum because we have a very able deputy party leader called Wycliffe Betso Paranya. We have our own chairman here. But one thing also, Zakayo bado ni Zakayo. Ushuru bado imeporomoka. Na Gachagua bado ni Gachietha. Nyasaye obed kod. Haya. Kora dwakelo nu chairman leader mar Roots Party.